Lieto kwa gwenge mag Olgira itong' ma Taita Taveta kod Kajiado bang' liech ne onego nyathii ma jahigni 3 kendo inyo min nyathino. Jogweng' ne owuok oko kendo nego liech 2 ka apisas mag KWS bende ne oduogo ma ochweyo nego liech machielo kendo yangore ni mine mag liech go bende ne osebedo ka hinyo gwenge makono.